Kweth mag Azimio koro chano gwetho oko duond bura mar ODM bang' yango ni ODM odonjo e sirikal kendo weyogi kendgi e keto sirikal tesre. Magi timore ka jatend Wiper Kalonzo Musyoka otielo ni onge twak manobedo e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga ewi wach donjo e sirikal kaka ne Raila olero juma mokalo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. Ndalo machuok bang' ogai mar ODM Raila Odinga ne keta yanga ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne oywane uno kendo jiwe mondo obed kotwa kod jatend piny William Ruto e kinde ng'anyo mapek mane omiyo lwasi ma Kenya ne liet. Raila koro nyalo dong' kod tong' gwene wang'e bang' ka moko kuom jotend Azimio moting'o Kalonzo Musyoka kod Jeremiah Kioni koni wechego gin miriambo mag siasa kendo onge twak makamano mane owuok kuom Uhuru Kenyatta. Mtu akipatikana na shida yake ataweza sema hata mimi niongea na Uhuru jana. Kwa hivyo I don't think that's a way to go. It is very clear and you are dealing with very responsible leaders who are determined to get rid of a culture of lies in politics. My party leader Uhuru Muigai Kenyatta, his mind is also clear. Aliambia watu wa dunia hii hasa hapa Mount Kenya, musiungane, musiende kwa UDA, kuna shida. Sasa hawezi kuwa yeye ndio anaambia mtu mwingine asiende waungane naye kwa serikali. You just need to add 1 + 1. There's no way he will be those double speaks are not good for leadership. Riwruogno sani wacho ni duond bura mar ODM sani bano pine ne mar goyo oriti ne riwruok mar Azimio kaluwore ni ODM ne oyiero riwore kod sirikal. There's a real big trust deficit in this country. The choice is between kuokoa Zakayo na timu yake ama kuokoa Kenya. Because now, even if they were trying to hide it, they have come out. We have seen them make very bold statements. Some are saying, oh, Ruto is not that bad now that he has given us a very good position in his government. And they are saying they are not going to fight this government because they are now part of this government. Kweth Azimio kotele kod Kalonzo Musyoka kalose kaunti ma Kiambu okonigi biro dong' motegno kendo keto sirikal tesre kendo ka ng'ato paro ni gidong' manumunumu to biro bedo kod buok kod teko mar kwedo sirikal masane gidwa chwako pachoka. Na mimi nataka tu niseme msiogope, kaeni ngumu. Munaona sasa sisi tumeamua kwamba tutakuwa wapinzani wa dhati bila kusita, kwa sababu nchi yenyewe inatarajia kwamba we stand strong. Mageti mureka jalupo gai mar ODM ma en Governor Simba Arati kanyakla kod nyawadgi ma Mombasa Abdul Swamad Sharif okoni duond bura mar ODM okodonje sirikal kata matin kendo tije mar keto sirikal tesre saniko kadwa metni. I can assure you as the deputy party leader of ODM, ODM is not in a coalition with the government of Kenya. ODM has only come out to say ya kwa nyumba inachomeka, munahitaji firemen wetu, endeleeni chukua firemen kwa sababu nyumba ikichomeka tunachomeka sote. ODM okoniji mane odonje sirikal mar reso sirikande William Ruto okofulo ni ODM nie winjruok kod sirikal mar Kenya Kwanza. Ile kitu tumefanya, tumepewa askari kidogo walinde amani, warudishe uchumi vizuri. Na sisi kando na Mbadi, kando na Obaranya, kando na Opio na Joe kuingia katika serikali ile kusaidia Mheshimiwa William Ruto, sisi kama ODM tumesimama kama chama cha ODM. Walter Nyambaga, Ramogi TV.